Komno nyako Ramogi dang ni mar paro ma en midhiero ne oganda mathoth podi medo manye riekni mar thire. Jopiny ne obago chenro e kuonde mopogore opogore mar jiwruok ewi lweny mar kedo kod midhiero no. Sharon Ong'aw ni kod ler. Jopiny gwenge mapacho kani okodong chien e hingo odiochiengni moket tenge ne jiwo yore mag geng'o dang'ni mag paro. Odiochieng' makama en mabende jopiny go e turbin e okenge ma osego e duoko chien midhiero ma ikelo gi dang'ni mag paro. Mambo ya mental health usafi tu. E kaunti ma Kisumu, migepe mopogore opogore motenre gi weche mag thieth kod ngima makare. Kotelnegi kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu, Laktar Gregory Ganda, jatend osiptal maduong' ma kaunti ma Kisumu, Laktar George Rai, kaachiel kod jotelo mamoko. Ne obago nyasino e alap mar kar twech ma Kodiaga. Wayudo ni gino mabende jiwo kendo miyo dhano bed gi ng'ukruok kod ngima mar obwongogi en gigo kaka bedo ni lweny mopogore opogore ma dhano bedo kata e udi, iyudo kata malo 10.4. Iyudo ka nyithindo kata nyiri marowere ma iluongo ni teenagers ma bende mako ich oyaye, iyudo ka namano oseidho ma en ka Kisumu County ka wan gata mala 16. We have appreciated that as a region there is no mental health institution. The only place that you can call a ward for mental health illness is in Kisumu County Referral Hospital. It's a very small ward. So the whole region, not only Kisumu, the whole Lake Region Economic Block requires a mental health institution. Dulmok mar piny owacho mong'ere kaka Girls to Women Association kotudre kod ruodhi mag gwenge, jopuonje kaachiel kod jodong gwenge e kaunti ma Kakamega nobedo kod wuoth mar chiwo puonj ne oganda kaluwore gi medruok mag tuoche makamagi. We are calling unto you to make mental health a global priority for all, and we are focusing on as low as 10 years so that we have the intention of working with them through this journey. E kaunti ma Nairobi, moko kuom jotend jopuonjre mag mbalariany koro kwayo piny owacho kod tend mbalariany mondo omi pek tuo mar dang'ni mag paro. Pek mowinjore ka giwacho ni jopuonjre mbalariany kalo e dang'ni mag paro kiling'ling, gino makelo thoe mathoth. E kinde romono mane obagi Ufungamano House, jotelogo kwayo jopuonjre makale e dang'ni mag paro mondo kik tho dich, to giwuog oko kendo wacho ne jok magidakgo osiepe kaachiel kod jonyuola. Very many students are affected by mental health, and statistics show that one in every 4 students are affected by mental health. Nyasi makamano bende ne obagi e kaunti ma Mombasa, ka thoro wach ma higani en mar keto tuoche mag paro e opara manyime e piny ngima. Duol mar thieth e piny ngima WHO bende lieko ni atamalo 25 mag thoe mag tuo mag paro e kind thuolo mar higni 3 mosekalo osebed ka ikelo kaluwore gi pek mar ngima ma bende thothne ne okel kod midhusi mar corona. Sharon Ong'aw, Ramogi TV.